Senator he county ma Kisii maloso kaluwore kod limbe magi mabende gichano kaka United Opposition mabende gidhi nyime godo he county mano ma Kisii. Ne giloso gi jofwambo nyakwarom Gajwang', kata kamano odiochieng' ma kawuono bende gintiere koda rombe mopogore opogore mago mag siasa. Sani nyakwarom Gajwang' gidhi bedo koda romo mar siasa e boma mano ma Nyamira. Kono romo kanyo saa 5 mano mar Onyango gidhi bedo e chiro mong'ere kaka Marani mabende nitiere Kitutu North. Kono romo kanyo saa 6 mar odiochieng' gidhi bedo e chiro mong'ere kaka Nyakoe Market mantiere Kitutu South. Ka rombe magi nyakwarom Gajwang' bende pod gibiro bedo ka gidhi godo nyime e gwenge mago mag Gusii. Gibiro bedo Suneka kar saa 7 nyaka 9. Ka bende gibiro bedo ka gitieko rombe margi odiochienge mano mar 2 e gwenge mago mag Nyamarembe mabende nitiere South Mugirango. Wantiere gi jafwambo marwa e kaunti ma Kisii Crispin Otieno mabende luonwa rombe makamago. Kopogore gi nyakwarom Gajwang', jotelo mag Kenya Kwanza e kaunti ma Trans Nzoia olando dwaro mar bago romo e od buche 25 mag kaunti no mar kawo pach jopiny e wi chenro mar dongruok. Chenro no geto loso agenda motelo ne jatend piny timo limbe e gwenge makono dwe mabiro. Kane giloso e kar chung' od bura ma Sitatunga, jotelogo wacho ni romo dhi chiwo thuolo ne jodak mar golo pachgi kotende kod dongruok e sectors mag thieth, somo kod pur. Bende ne gitiyo gi thuolo no mar kwayo jopiny mondo oti machiegni gi jotelo mar neno ni dongruok ochwala e sama jatend piny dhi timo limbe mare e gwenge makono. Unajua chama haya wapi makosa wenu mwenye mumesema amefanya kazi mzuri. Nyinyi mko na rais ambaye ni sharp sana. 2 weeks ago alipigia MD wa Kenya Seed akamwambia apunguze mbegu na yeye atatoa subsidy ili watu wetu waweze kupata mbegu kwa bei nafuu. Kura tunaenda. Rais anapoongea mambo ya kwenda Singapore anamaanisha ile anachosema. Na rais kwenda kutupeleka Singapore lazima pia muangalie viongozi wenye akili, mashujaa, wenye maono, wenye mipango, ili kwamba rais aweze kwenda mbele kupeleka Singapore. Singapore inaanzia hapa mashinani. Nimeona kuna watu sasa wamechukua mbolea kutoka NCPB na wameanza kuharibu na wanauza bei kali. Mimi nataka kuwaomba wakulima muhakikishe mnachukua mbolea ambayo William Ruto amerudisha bei chini 2,500. Ningependa kuwaomba zile miradi ambazo mmeomba Mheshimiwa Rais anazileta hapa. Na wacha niwaambie, Mugala muwe lakini haki yake mupe, ama namna gani? Kwa hivyo ningependa kuomba wanasitatunga, simameni na rais, simameni na hii agenda ya tutam, kwa sababu nikiangalia wale wengine hawana agenda yao ni moja tu, ati one term.